Chokaindi mangima manoero rehearsals orumo odiochieng' ma kawuono kuma bende jopuonjre maromo 1.2 ma klas 8 igeno dhi chako penj ma kamago eko ayanga kochopo chieng' wuok tich tarik 7 mar dwe ni eri. Penj ma kamano ero itimo e dwe mar adek ni endi kata higa ni endi kaluwore kod muoch tuo mar COVID-19 ma bende osechocho kalenda mag somo ma pacho kaendi. Koloso e skunda primar manoero ma Kimuyu e Gatundu kata e Kiambu County. Jatend migawo mar somo e pacho kaendi Ngire George Magoha ochiwo siem ne joma bende biro dwaro timo limbe mowuok oko e skunde e kinde ma bende jopuonjre biro bedo ka dhi nyime kod timo penj magi. Bende Ngire Magoha okwedo kweth ma ok oyie Nyasaye manoero atheist ma pacho kaendi ma bende dwaro mondo chung lamo ne jopuonjre e skunde ma pacho kam. Is telling me that I should stop prayers in schools. They should go straight to hell. I am a believer, and we must encourage children to pray, even before exams if they can. We must pray. The kind of praying that we have stopped is prayers coming from outside. Because in those prayers coming from outside, they also carry other things to come and confuse our children. Are we together?